Ramogi jopiny e boma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi chal marach mar kar puko minyaga manie bomano ma bende kelo muya marach kendo hinyo joma tiyo e alworano kod jowuoth madonjo e chuny boma. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, tend kambi ma ochung' ne keyo pi kod rango ler e kaunti no Homa Wasco yango chenro manitie mar daro oko kar minyagano ka itere oko mar bomano. Kar puko minyaga ni manitie e boma ma Homa Bay osebedo kuom higni mathoth ka chal mare ok ber kendo osebedo ka okelo tik marach ka idonjo e chuny boma ma Homa Bay ka jogo matiyo e alworano bende osebedo ka golo ng'ur margi kaluwore kod muya marach ma gisebedo ka giyweyo ka ohinga manoger moluoro kar minyaga ni medo kethore okinyi godiochieng' ka bathe moro bende oseruombore piny mamiyo tik marach kere kendo hinyo jopiny. Ok en gima ber kidonjo e town to mano e harufu mar waki. Koro onego bed ni sirikal ng'iyo kumitere kata kaka inyalo thiedhe mondo wabed gi muya waywe yamo maber. Onyiso picha marach nikech nying, nying, nying taondwa duong' lakini kidonjo to harufu no ero ok ber. Moko kuom jogo matimo tije ma opogore e alwora mar kar puko minyaga ni ywak kaluwore kod muya marach ma gisebedo ka giyweyo ma bende giwacho ni osehinyo kata chenro mopogore ma gisebedo ka gitimo e alworano. Dwaro margi en mondo piny owacho ma Homa Bay omany kaka inyalo dar kar puko minyagano kendo tere oko mar boma. Koro karwa mar tich kae ohinyowa gi smell ne marach no. Koro iyudo ka samoro customer in go harufu cha be koka biro marach ok ober. Asebedo katiyo ka almost for 10 years ka wapidho apidho yien to harufu mar sewage osebedo ka affect wa ka kabisa. Koro ka wanyalo wuok wadhi kumachielo wanyalo bedo gi kwe. Jata tije maduong' e kambi mochung' ne keyo pi korango weche mag ler e kaunti ma Homa Bay Omawasco Thomas Nyonje wacho ni sirikand kaunti dhi nyime kod chenro mar daro oko kar minyagano mondo tere oko mar boma ma Homa Bay manyalo miyo alworano bed e yo mowinjore ka oko ni bende gin kod chenro mar gero bath ohinga kama ne omukoreno. Sewer line chande kama entiere chande wan gi mpango mar gole kacha. Kidonjo e Homa Bay town to en e rwak marwakonwa welo. To gavana marwa Mheshimiwa Gladys Atieno Nyasuna Wanga osemanyonwa pesa through African Development Bank, through national government gi intention mar daro gicha kacha mondo watere kamoro machielo. Sani process madhi mbele en mar manyo lo ma moro waseyudo machiegni. Wasewuoyo kod jopiny ma giseyie ni county government mondo o acquire lobno irgi ma mano kosetimore to mapiyo piyo ubiro neno kidaro treatment plant chande kama entiere cha to watere kama ber. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Waduoki chien.